Kamachielo, jatend piny William Ruto otimo romo ma apoya kod jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta e pare mayudore Gatundu e kaunti ma Kiambu. Ramogi TV yango ni twak e kind Ruto kod Uhuru Kenyatta obedo e kinde ma jo Kenya sundo sirkand William Ruto mondo mi ochuog duol matayo yiero ma pacho ka IEBC. Mano en achiel kuom weche mane gimiyo pek e twak margi ka koro Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Jalno ma ng'anjo ne jodongo kendo rem bedo kama jodongo nitiere, kawacho ni jodongo dung' mang'we, rem yudo rieko mawuok kuom jodongo. Jatend piny William Ruto oyiero mar yudo rieko kuom jodongo, kendo chopo somo rieko kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta, e gweng' ma Ishaweri yo Gatundu, e kaunti ma Kiambu, Ruto kod Uhuru yogore ka buonjo kendo bat opiyo kuom nyawadgi mati mata. E twak mar Ruto kod Uhuru Kenyatta, Ramogi TV oyango ni Uhuru ne osonyo ne William Ruto rieko ni dwaro nitiere mar chuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC. Jotelogo oyiere ni onge mar duolno mar IEBC medo chiwo kibaji mathoth kendo ratich jo Kenya winy chamo oko e puothe. Ruto kod Uhuru bende oyiere mar lombo jotend pinje, jotelo to kod oganda mondo osir jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga. Nimar loch Odinga nyalo kelo fung'ruok ne Afrika mag dongruok kaluwore kod lony mar Odinga. Bende oyangore ni twak mar jotelo ariyogo ne omulo okenge mag tieko weche mag teko ji maketo sirikal tesre, yudo dwoko mag osuru milodho kuom jo Kenya kanyakla kod bero weche mag arita kwe. Uhuru Kenyatta okone Ruto ni sirikal nyaka bed kod kweth makete tesre motegno, bedo jadiera kanyakla kod dongo demokrasia. Kopogore kod romo ma kawuono, William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne okiagore ndalo mag siasa ka gidunyore bim gi guok. Penjo maduong' ma sani koro odong' e pach oganda en ni to dibed ni nyando dok e wang'e? To koso dibed ni romo ma kamano dhi loko kit siasa kod telo pacho ka? Walter Nyambaga, Ramogi.